Nyakwara Ramogi ajwang'. Samoro nyapenjori ni en ang'o momiyo kawuono ni atwera kata alichora malich kama. Oyo, ok en gimoro no en gimitimo atima kaka ineni pare ni. Kawuono adwa nyisi ni jumani. King'iyo toka kuma nitie kae. Gimineno kanyo no. Gino ok en ot okalo duogo. Bet king'e maber ni kanyo en od kich. To od kich kaka inena na wuon arwakora kama nyiso ni kokadhi katang'ie kachacha. To kich nyalo kaya kata kich nyalo timona tim maondo. Omiyo iye kawuono ni ine kaka loko tanga. Kaka pile jata chenro ni iluonga ni Alori nyaka Black. Omiyo boya ka uthuolo ni monda arwakie chenro mihero, chenro migeno kaka wuono bende wadhi bedo gi jalno man gi lony korka kich kata kihero gima kisungu kata dho agriculture dendo ni apiculture. Githuolo ni okadwa ni waketh ne jopiny sa kata jonenowa, adwa ni nyiswa nyingi kuma intie, gang'o mitimo kawuono ni. Erokamano nyaka Black. Koro an gisani podi giluonga Wycliffe Okelo. Awuoda lego kamoro ni Mbaro Lengo. Ajapur mang'ula kendo atimo pur manyasani. Gisani ane gweng' mar Kambare, piny mar Gemka. Kae ma watime pur manyasani kendo watimo gimiluongo ni apiculture kata gi dhok manomol wapidho kich e yor ohala. En ang'o manomi mijing'o mar donje pith mar kich? Mijing'o nayudo kama. Kich ok dhi kwaya gimoro kowuok e ofuka. Kopogore gi pesa madhi tiyogo kalosogo structures kod losogo hives. Kich en ng'atno machiemo kende. Ka nitie aora machiegni, kich biro dhi manyo pige kende momodho. Mar ariyo, kich biro dhi manyo maua. Mafua go bro manyo kende kopogore gi matin mipidho neka. To kata king'iyo cost mar pidho mafua, ok en expensive. Mangi kao angi wach ni dwa kao eka achiel ni da pidhe mafua. Idhi keto kiasi ma idwaro, but again bro depend gi population mag hives ma in go kanyo. Koro kich en cheap. Anyalo wacho ni nyikwa Ramogi ni pidho kich en a cheap investment ma kidwaro gima investie mapiyo piyo en kich, nikech after every 3 months titimo harvesting. Nyiso ne higa inyalo timo harvesting didek. Machielo bei mar mor kich bende ber, ok rach ahinya nikech thoth ji pok venture into biashara mar pidho kich. To hives nichako kod kaka ginadi? Hives nachako gi hives 10. Achako gi hives 10. To koro hives nagi gisebedo ka gimedore mana gin giwegi. Nyiso ni onge pesa na magole ofuko kadhi nyiewogo hives. Nyiso ni kuom 10 ka gine ma gisebedo ka ginyuolore kamano, ma pesa ma ayudo kuomgi atimorago nade? Anyiewogo hives moko manyaka koro nie gichopo 30 makore nenogo. Ikawo thuolo marom nade mondo irang od kata udi mag kichegi? Hives watimo gimoro miluongo ni checking. Watime bang' dwe achiel ka dwe achiel. Iluongo ni inspection, hive inspection. Watime bang' dwe achiel ka dwe achiel. Watime nikech seche ma wadhi time wabro yudo ni nitie kich moro maniweyo kakoka gichako loso gik miluongo ni combs, kuonde ma gileye eggs kata kuonde ma gilose kich, ma gilosemo. Koro ka wabudho mokalo kanyo to nyalo yudo ka mocha negise loso makoro kendo giduogo gi jok kama ne nitie mondo gichako gikete ang'o, gikete tong'. To seche ma giseketo tong' kanyono to yudo ka walus mo. To ka walus mo to gimomiyo akete kanyo en mondo ayud pesa kotenore kod mo mogolona. Ne samoro ng'at ma diher chako pidho kich, inyanyiso ng'ani ochako gi pesa marom nade kata gi dho ngere kisungu dende ni capital. Onya chako gi capital marom nade? Well, kanyo anyalo wacho kata anyalo dok chien matin tawacho ni gigite pith mar kich en agribusiness. To en gima kitimo in gi geno ni idwaro gimoro, idwaro return. To return mari mondo yudi nyiso ni capital midhi tiyogo ki-invest e hives, e nyiewo hives kod loso structure kaka minena losono. Agero negi ot mathoth dhano ok timi.
Dhano ti kao kich to kete tiend yien e tie bungu. But anto mara nino ka gero ni ot. Koro nyiso ni mara is a bit more expensive. But mano kadwa na discourage jalno madwaro donjo into venture mar pidho kich. Nyalo wacho ni kich kidwaro, nyalo chako kata gi hive achiel. KTBH hive achiel en 2500. Langstroth hive achiel en 3000 to 3500 or even to 4000. Koro depend. At the same time, mondo idonji into venture mar pidho kich, nyaka ibed gi forage moromo. Forage en maua ma ginyalo chamo. Nyaka ibed gi machiegni gi pi, kata nyaka ibed in a position minyalo miyo gi pi, keto ni gi pi kanyo machiegni. Nikech kich odich gi pi, ka onge pi, kich no bro dar kanyo. Kich odich gi flower. Kok inyal keto ni gi flower machiegni, kata onge bungu mantie shrubs ma giyude flower machiegni, kich no bro timore nade? Bro dar. Koro kapok iamua ni idwa nyiewo hives mondo iket kich, par ni in gi pi machiegni. Mar ariyo, par ni iseloso ang'o? Forage, in gi flower garden ni moro ma oting'o flower ma meta madhi ywayo kich, to kich biro chamo nectar kacha, then gitimore nade? Gitiyogo e loso kich. Ere kaka ne yudo od kich maneno gi mabor kumantie? Koro od kich gi ne wayudo, kata ne ayudo gi, gin gigo ma wasomo gi e school. To koro kopogore gi school, nitie research mang'eny ma dhano timo, machielo wadhi e trainings mang'eny kaka jopith. Koro magi to nanyiewo. Mondo achak enterprise mar bee farming, ne nyaka timra nade? Ne nyaka anyiew hives mondo abed gi hives maga. Gisani sekawo higni adi, kata dweche adi, kata thuolo marom nade chakre ni chak pith mar kich ma idendo ni apiculture? Sani ma eka mar 2.5 e pith mar kich. Kamano. To koro awach ni samoro mana kaka iwacho ni inyalo bedo ni onge mafua kata nini moromo. To awach ni kich gi okawo thuolo moringo gidhi kamoro kendo. In iwuon inyadhi mimany gi kucho miwach ni oyo duokna uru kia gi koni, nikech gigi ane ma chako pidho gi malofu. Mano mipenjo no ber maratari. Koro gima da nyiso janeno kata ng'ama winjowa, kata jalno madwaro mondo donji into venture mar apiculture. Before kapok idonjo e ginene e pith mar kich, nyaka ing'e ni kich no ok bibiro kanyo kende. Kich no nyaka itimre nade? Nyaka imanye. Ibiro kawo mizinga, waluongo gi ni catcher box. Ting'awo kata yien moro. E mizinga no kanyo nitie gima iluongo ni wax. Ikete iye kanyo madhi kelo harufu mamit ma ywayogi. Basi kanyo gidhi timre nade? Gidhi biro to gidonjo to gichako colony. Gichako familia gi kanyo. Koro familia gi kagisechako kanyo ma population no romo. Koka igolo mizinga no kanyo kata gima iluongo ni catcher box. I-transfer kowuok kanyo, titere idhi kete kore hive midwaro, kata ka en hive cha, tikawo kaka wawuondre ni itiyo kod Langstroth. Wan gi brooding box mapiny cha. Ikawo mapiny no tiketo kamoro, kaming'eyo ni kich nyalo yude, tikete kama ok nyal donje, kama pest kata gigo machapo kich nyalo timre nade? Nyalo chopo. Inyalo liere kata inyalo kete frame moro miluongo ni metal frames ka, mondo kich obi odonje. Kosedonjo then kokitimo transfer ang'o? Kari kacha cha. To nikech awinjo kiwuoye kidienje mopogore mag od kata udi mag kich, in iwuon kuma wantie ni in gi mage? Atiyo gi Langstroth. Kendo anyalo nyiso jalno mawinja kata jalno manena ni Langstroth ober kama. Langstroth seche midwa timo harvesting, wawuondre ni dhi kata for checking,
idhi timo inspection mari ma kawaida mitimo every month cha. Ibro ng'iyo malo kacha cha kanisemiye super nikech en boxes adiwa gin boxes ariyo. Box ma piny kama nitie queen ma queen bede piny kacha cha kod box ma malo ma sali bete milose asali. Koro nyiso ni kitiyo gi Langstroth to piny kacha cha eno kidhi chape kidwa dhi timo harvesting mar mor kich koselosre in box ma malo ni mitimorigo nade emidishgo. Koro mae ma itiyogo kisetiye titimre nade seche ma in malo mitiyo malo kae kich ka dhi ringo to dok e box ma piny ka. Koro mano mi tich mayot kendo ok mi queen stress nikech queen koyudo stress mako gimoro amora, omako dhano, omako lee, omako insects. Koro seche ma ubedo gi stress cha to onyalo amua ni koloni no otieko nikech timre nade onyalo tho. Secondly onyalo amua no dar to ka gidar to giwei nono to ka gisewei nono to in kaka farmer ilus. En gang'o ma urango ka pok uchako loso ot kata udi mag kich gi? Ma gigo ma wang'iyo site chalo nade, topography kamidarenje ot chalo nade, type mar population maromo nade midwa achieve, surrounding mari, environment mari chalo nade nikech kich wapidho African wild bee. To pile African wild bee mana kaka tiyo gi term ni wild oger. Koro kamipidhe dwaro ni pidhe kamoro ma lee ok nyal chope seche duto kata dhano ma wuotho kanyo risk tin nikech once ni ichopo kachacha to kich pile obro neno ni ne adwi mare. Koro berga ka kama wadwa pidhe kich watimo nade, wapidho yien kata watimre nade, wajwayo kanyo mondo kanyo obed ni onge wanyama manyalo donjo kanyo aoyaye mondo kik gibed nade kik chapgi nikech kochapogi gidhi ginyalo attack jamni, ginyalo nego jamni, nyalo kelo ni koko e kor gweng', ginyalo donjo e boma, ginyalo chapo ji, nyalo nego ji, nyalo kelo koko e kor gweng'. Koro mage gi achiel kuom gigo ma wang'iyo. Bende kich nitie gi chiro ma kiae kata king'eni maber sani an gi gigi kae an gi chiro ma is ready. Kata seche ma wawuoye kodi saneni kadi bed ni adhi golo kich kanyo kagolo kich na ok dhi bedo ot. Sani kich nigi market kendo dhano osefwenyo ni kich ber nikech wan gi jogo man gi diabetics, tuoche kaka diabetics, gidwaro gimiluongo ni natural sugar ma mano wayudo mana kuom kich kende. Mor kich onge tabu moro amora gi dhano. Inyalo tiyo gi mor kich e yore mopogore opogore. Watiyo kodgi e loso sabunde, watiyo kodgi e loso modhi, watiyo kodgi e loso yiende ma watiyogo. Koro nyiso ni demand mar mor kich ni malo. But again, luore gi kaka japur timo marketing mare. Marketing watimo yore mopogore opogore. Koro mage achiel kuom gigo mamiyo wan wayudo market mapiyo nikech watimo marketing marwa online, wan gi customers magwa private customers kaka in kidwaro kich nyisani nikech iyudo ka ng'at man gi pure natural honey tin nikech kata kidhi e taonde giwacho ni en natural honey lakini seche moro iyudo ka en scam, ok en mor kich cha. Koro one to one kode ma kidware tibiro tineno ni en gi mizinga kanyo nyiso ni mano mor kich. In guaranteed ni dhi yudo 100% pure honey. Mano koro e assurity mamiyo wayudo market wa mapiyo. Ere kaka wach ni utimo mondo kik kich ringi koya e ode kanyo? Wan gi gik miluongo ni natural phenomena. Nitie period ma kich kati rite machalade obro dum, obro wei, obro dhi, then obro duogo kata koloni machielo obro duogo. Nitie mano e natural, and beyond our control. Nikech kata kijwayo ne kanyo, ijwayo ne makoro konyal wuok kanyo, nyiso ni kich ni iloro ne moko nyal dhi manyo chiemo, ok nyal dhi timo ang'o. Koro onge, en natural nyaka gidhi. Samoro bende nende wuok odhi omo chiemo, oromo kata gi ng'at ma wang'o yugi, koro muya ka kanyo iro chwade otho, odhi modho pi kachacha, e dhokulo kachacha odhi oling'ore pi marach omoko kuno otho. Koro seche mitimo inspection cha moko bende tho nikech gilwar piny inyonogi, seche moko itimo igo smoke di ginene mero gi githo. Koro
lakini githo to ginyuolore pile nikech queen to nyuol sate. Koro mano mamiyo population cha bedo retained. Janeno marwa mar Ramogi TV gisani adwa ni wakaw thuolo ni mondo wadhi e break moro matin. Koro in be kuma intie samoro intie ot tok daher ni mondo gigi be bed kadhi ka kethore. Kawe thuolo ni mondo itime gik moko ariyo adek ka wan be wamanyo kaka wapod wadhi mbele ka wanyisi gik mabecho monego in iwuon ing'e kaluwore gi gik madhi gi kich. Gidakani we wan be wamodhe pi to mana dakika machuok. Changwen tarika ngwen dwe mar abich tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar pokopogore ka osir gi bengi mar Equity kama wabiro kelo nie sigana mar Christina Rodi. Korana adwaga na ti mondo ng'ato ng'e tija omiya pesa then okel na jok moko mane emijingo man ga godo kuom tija kod pok mare mar twang'o lewni kod loso akala e gwenge mambita. Pokopogore saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. To in bende okinjaoda ta bende okanjaoni to bende okin bihan mara in Aryan Kana. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' to kaka dwa nyisi ni pod wantie ka pod wagurore wane iye ka pod onge kuma dhi. Ok danga Nairobi. Siesi aya buore ni abiro to bet oko ka. Neno kacha chuna. Gino chuna nyaka ngadonjo mane kich go kwani iko nini. Teren. Ero. Koro en gi zip miloro. Zip ni konyo e geng'o kich mondo kik chop kuomi. Koro walore kama, waselore kama. To hakikisha ni veil maber. Koro mae rachungi mami ineno. Seche mineno to mi tich mayot nikech kich ok nyal chopo kuomi. Koni to geng'o iti mondo kik timre nade. Kich goni koko. Koro walore kama, ka waselore kama. To mbele ka wakikisha ni wadine. Ka wasedine to waloro wiye ni kama. Koro kama jakanyanam in 100% sure ni kich ok nyal timi nade. Ok nyal kai nikech mar adek idhi rwako glove ni. To chiserwako gambut maber. Koro idonja e kich kijeng nikech ing'en ochalo koro kaka dhiang' onge samang' udonj kuomi. Koro mane kaka en nyakwa Ramogi Ajwang'. Koro gloves bentie kaka nini asogi e lau koso gitanya wegi gi oko. Adhi soni e lau kiwegi gi oko dipo ka gidonjo. Koro chuna ni nyaka. Koro iloso kama. Kiseloso kama tiso idonjo. Odonje nanga kama. Koro kosedonje nanga wani otegno machielo en gi blada ng'ute ka. Blada no konyo e geng'o etuweyo to nini motegno mondo kik timre nade. Kik kich yud access kuomi.
Koro mane momiyo watimo kamano. Alori. Ata ang'o lweti obet nade? Agana asechako tetni koso gini dwa baga. Alori. Asewacho nan gi gini nyaka chop kanyo bwana. Kich kawuono nyaki ibel moro. Nyaka ne danga asenyiso uno ok danga wuoga na buore kucho na biro na ng'engo gi oko. Koro mana kaka osewache cha nyikwa Ramogi Ajwang'. Koro wadwa donjo e od kich mondo watim ane checking mondo wagol kich. Koro mondo ka watieko to wadhi malo wathothi. Wadonj. Koro mae od kich marwa. Dwa donjo kama. Ka wasedonjo to pile iwachoga ni ka wadonjo e od kich to watimo gimiluongo ni smoking. Koro adwa luoro kamacha nikech iwacho ni kidonjo tidonjo at the back, then smoke around. Kise smoke around, then aluoro. Kase luoro kama, ta smoke mbele kama mondo gidonje. Seche ma smoke kama to gidonjo iye. Koro wabedo gi nafasi maber mar tich. Smoke kuondegi kamae, smoke sides negi, all round. Kik gibed active, ka gi charge, to gima watimo kani nyikwa Ramogi Ajwang', mae nyalo bedo raw deal, nikech kich ok en gimoro mar tugo. Wadhi kawo achiel kachiel mondo waik giwa mondo bed ready. Nikech koro mae kich ma wadwa deal go. Koro wadwa kete gi piny mondo wayud kaka watimo harvesting e yo mowinjore kendo ni kare. Wasechopo kama to wat smoke mondo gidhi piny. Ka gisedhi piny kamano to watimo check up. Watimo check up gi mashindwa miluongo ni hive tool ni. Koro mae ber tiyo gi Langstroth nikech malo kae nyakwa Ramogi Ajwang' igolo mana kich kende modong' tiweyo. Koro mae kaka wasegole nyakwa Ramogi Ajwang'. Koro ochopo kama koro wadhi lose mondo koro wuog mor kich. Koro nyakwa Ramogi mana kaka wawache cha waseomo morwa mar kich. Koro wadhi kawo combs wagi nikech combs wagi gin gi mo eigi. Magi gin mo kendo koni bende nyalo en mo kama. Koro watiyo gi scraper to wagware go kama. Ka wasegware go kamano to wagolo go gimiluongo ni capping. Wakete excluder kama. Koro seche ma ida tiyo gi excluder, ihakikisha ni doge kae is tightly closed. Nikech kae ema wa expect ni seche ma honey ose drop e iye, to gibiro to giwuok gi kaa, then wachike gi kaa. Koro waloro kae airtight. Waseloro kae airtight. Koro wachako timo exclusion. Seche ma wawinye kama, ka wawinye kama to
honey man ei combs ka wuok to kirore to e kor machine. Iwacho ni gin challenges aina mage ma in isebedo kiyudo kaka japur kata japith mar mor kich? Challenges wayudo mopogore opogore. Challenge mokwongo kanyalo wacho, anyalo wacho ni kich mondo iyud mo mowinjore kaka japith dwaro, nikech watend mondo wayud production. Watimo agribusiness. Koro achiel maduong' sana machando pile en off season. Iyudo diere ma nitie dry spell. Chieng' rieny. Ka chieng' rieny ma yiendwa gi ok nyag ang'o, ok nyag mafua. To seche mok ginyag mafua, nyiso ni koro kich odiche ode timo cleaning. Seche go ionge sama ibro yude ang'o? Kich. Samoro bende kich nyalo timre nade? Ginyalo dum magidar magidhi. Kama chielo kama ginyalo yude ang'o? Ginyalo yude nectar to ginyalo yude pi mondo gi sustain jog gi man kachaka. Kamano koro mane challenge maduong' sana ma wan godo. To gisani akia ka iseyudo kony koa e county koso? Ing'eni wach mar kony mowuok e county ni. An e county chakre kod an. Kaka ja county kendo japur mane county. Koro en jukumu mara mondo a support county mondo koka chieng' moro or kata koka county otimre nade omiya support. But anyalo wacho ni wayudo kony mopogore opogore kuom county. But mathoth ahinya sana wayudo tiegruoge mopogore opogore kokadho gi migepe mopogore opogore madonjo ma partner gi counties mondo reach out farmers ma en wan. Koro ing'eni kopogore gi mana tiegora higni akedi mokalo ka koluonga kachacha kaka japur, kaka koro an inyalo luonga kaka lead farmer nikech atimra nade venture into apiculture. Seche gogo ma venture apiculture ni an kaka lead farmer nyiso ni adhi a special training mokel gi migepe mopogore opogore ma partnering with the county mondo wan be ka waseduogo pacho to wanyalo tiyo gi thuolono e puonjo jopiny kata jopith mopogore opogore mondo gin bende ging'e ber mar timo ang'o. To kopogore gi mano financial support tanyalo wacho ni podi nikech county wa podi e sector mar pur podi gikwang' kama ok gitegna ahinya. Koro wan be waelewa gi lakini the little magimiyowa wa appreciate. Adwa ni gi thuolo ni nyise jopiny namba ma ginyayudi gi kuminya yudi. Sawa, ne nyikwa Ramogi Ajwang' kaduogo e wang' jowi. Anyalo wacho ni maber wayudo ka wachako tich, ka wachako pith. Chaka kikirit ni ida pidho idhogi. To ka in gi penjo moro amora inyalo manya e namba na mar sime 0704 7850 28 0704 7850 28. Inyalo manya e social media accounts iluonga Wycliffe Okelo e Facebook, Instagram manya at Wycliffe Okelo, Twitter account at Wycliffe Okelo. Ka in gi penjo moro amora kimanya e channels go ibro yuda. Adwa ni agoni oriti koro wan be adhi agol gigi nikech kich go be ging'eni wan ng'a gini. Adwa ni atiek chenro ni kanyisi maber niya onge gima tek ma in iwuon janeno marwa ok inya timo. Nyaka juma manyien ka ruoth oyie mwachakwa romo en oriti masani. Turus.